Jodongo mawuok e dhood oganda Jo-Baluya ochako chenro mar kwayo rowere mondo nyakwe kod achiel mar oganda kendo gine ni gikawo opande kaka yo timo ikruok ne yiero maduong' mondo mi kik gibed jotelo, kik giyier jotelo ma ok owinjore gi kombe. Bende jodongo eko dwaro ni sirikal mondo yang nyadhi mar jok ma hikgi oniang' kaka yo mar Jamin Kadasia Lubanga mane omi luor kuom lando kwe kod achiel mar oganda Jo-Kenya e kinde liet mar siasa ma pacho ka. Giseyo moko kuom josiasa ma giwacho ni puso weche mapogo oganda ka gigeto yudo ng'eruok e kind oganda ka gikwayo bende mondo mi ginyis kido makare. Muwe na umoja wenu, muwe mkijua kabisa nyinyi ndio ndugu kwa ndugu. Elders Waluhya 17 tulikuja pamoja na tunaishi na amani kwa sababu ya uwezekano ambao tulipata misingi bora kutoka kwa mzee Jamin Kadasia. Na tungependa tuendelee hivyo, tuishi hivyo, na tunasema viongozi wengine wa Kenya waige mfano wa Jamin Kadasia kuleta jamii yote ya Kenya pamoja. Sio sisi voters wenye tuko na shida. Shida ni political class. Fuateni mienendo na mfano ya mzee Kadasia, shikamaneni, leteni jamii ya Mlembe pamoja ili tukue na ile bargaining power yenye gavana wetu anasema Mluhya awe kwa mesa. Tukifuata mfano wa mzee, Mluhya atakuwa kwa mesa akipigania maslahi ya Mluhya.